Migawo mochung' ne ler kod ngima oganda e sub-county ma Homa Bay ochiwo milome mar ndalo abiriyo ne weg jamni malondo piny e chuny boma ma Homa Bay mondo mi gigol oko jamni go nono to ibiro makgi machwalgi e doho. Milome ma kamano biro e seche ma jopiny kod johala e boma ma Homa Bay osebedo ka ng'ur ewi jamni mathoth ma weggi oweyo bayo e chuny bomano. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich nitiere kod ler mathoth. E chuny boma ma Homa Bay, jamni ma opogore kama oting'o dhok, diek kaachiel kod rombe gwenyore gi jopiny madhi nyime kod chenrogi mapile e bomani kendo gidialo e apeyni mopogore e chuny boma ka gimanyo chiemo kendo bang' ka gisechiemo ma giyieng' to ginindo mana e geng apeyni ka moko to dhi yueyo e tesend nyamburko manie bomani. Ka punde bende nindo mana e chuny apaya ma kata nyamburko ok nyal bwogogi ka jowuoth ema baronegi kendo ma nyalo kelo kata masira ne jogo matiyo gi apaya ni. Nywandruok mag jamni e boma ni koro ne omiyo bad migawo ma ochung' ne ler kod ngima oganda e sub county ma Homa Bay ne ochiwo notis mar ndalo abiriyo ne weg jamni malondo piny e boma ni mondo ogolgi oko mapiyo kendo gimany kuonde ma jambgi nyalo kwaye nono to ibiro makgi maluw kodgi dwaro mar duond chik. E chiro ma Soko Mjenga manitie boma ni, johala ni kod pek odiochieng' ka odiochieng' ka giriembo jamni maketho mwandugi ma giuso kendo wegi kod lal maduong'. Ok chandowa malich kata diek kaendi ketho gigewa malich. Ok inyal leng'ori idhi kata e store miduogi, iyudo ka dhiang' osenyono gik moko. Koro mano chandowa malich. Koro sirkal ne kaka konyowa. Nyiewo jaridi nyangweso to wachwadogi godo. Ka in gi lweti nono to chuoyi. Sirkal owuo gi wuon dhok mondo ng'ato ng'ato otwe dhere. Ka ginyalo to gilosnwa chiro mondo wayude konyruok mowinjore. Gimoro amora ok inyal wuok e chiro ka kiwe giri chien, diek ketho, rombe ketho, dhok nitie. Jakom chiro ni wacho ni giyudo lal pile ka pile nikech mwandu ma giuso ema jamni gi chamo kendo gidonjo e chiro ni gokinyi nyaka odhiambo. Chiro Soko Mjinga ka ichoke osuru mang'eny ahinya kendo e kama tax wuok nikech en e wholesale ma be gimoro amora biro e chiro ni. To county mag Homa Bay, county government ma Homa Bay ka ok ok osejwang'o ok oseweyo mondo mi oket environment maber e Soko Mjinga kae. Namba achiel, wasebedo ka wan gi chandruok, johala ywak pile ka pile ni dhok chandogi, adier mag dhok chandogi saidi. Onge kaka mon nigi kwe, mon chandre koni gi koni ma igeng'o dhok koni gi koni. To gima nodhierowa ni reinforcement noketi e county Homa Bay mang'eny kabisa. Tij reinforcement gi gin ang'o? To ang'o miyo nondikgi ka ok ginyal konyowa e gik machalo jamni moko mang'eny e chiro Soko Mjinga kae? Mine ywak. Gikone sirikand kaunti mondo okaw ondamo mar chik ne weg jamnigi ma giwacho ni osechandogi kuom higni mathoth to chutho bang' kane osegol notis mar ndalo abiriyo ne weg jamni malondo piny e bomani. Sida ma wan go jamni ok inyal wuok midhi kata e bura moro kata e yori moro manyalo konyi kiwuok ni to jamni ketho gik mondo kendo chamo gik moko gik machalo cham gimoro amora michungo e chiro. Koro gino osechandowa mar higni mang'eny to jo country ok wane ka dewo wach machal kamano. Ka ber to jochiro wacho ni by ndalo abiriyo ok wayudo ka jamni ok nyal wuotho e chiro to ok wabi juogo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kwaya e kaunti ma Homa Bay atirinya e kaunti